Mwalimu ineno jopiny owuoyo kama sanja kapok wadonje tielo mogik mar chenro ni. ing'eni japiny moro awinjo ka wacho kanyo nosiro ni kura noko kwar. Ing'eni Wilberforce wacho niya ni commissioners adek ka ema nokwalo wa 17. Ing'eni ni jakuo ne ot ichako idok e yiero maonge agent. Jogi dwaro del madhi wang' achiel achiel. Ing'eni jakuo ne ichako idok e yiero maonge agent. To jokui ga ting'eni nitie kende wegi. Kendo achiel kuomgi e returning officer. Mano gimbe ne ing'eni onge jakuo kanyo. To wach mineno chando chuny jopinyno. Ambo chando chunya kabisa. Gimwadhi omo Kamkunji onge. Ka en poro wach to waluongo ineno gimoro notim kama niluongo ni hall moro mane university iluongo nang'o? Taifa Hall. Moro nitie malo kae. UN Taifa Hall ka koso. Malo nitie hall en kanisa bende girieko kanyo. Ufungamano. Kanye mipore wach. To pach midhi pore pap ma ji go bo ng'ato chung' wacho biro ba weche kato ji akanyo gi duoko. Koso ji akanyo gi solution. Andalo moro nasedhi e bura moro mamarwa gi ema party wani. Udhu bedo yala wacho cheme beyo kitieko. To Secretary General golo tasi ufuku ne mosa ndek chuth kapok obiro to somo nutua e wach mano. Ta adwa na nyiso ganda luwe wach ni. Kiny to jidhi Kamkunji. To wan kaka oganda to gimomiyo achaka nunu gini ok dhi konyowa. Nikech be kata kochopo 2027 en adieri makende mwang'e chunywa ni ng'ama dhi yudo konyruok e gini en ng'ama dhi chung presidential candidate Gazimio. Ng'ani gima ng'e maduong' ni onyalo bedo Kalonzo Musyoka. To bende joma dwaro duoko e gini gin joma kelo duoko mabandia gi. Gin osiepe na mae wi got kuchocho. Ok kinywa beda udi dichiel. Mondo wagi ng'iya ne to gini kare joluwe mar yembe nikech wan itiyo kodwa mondo wadwa ba kidi to kasa makoro gikeni ochopo to onge gimwago. Kiny kaka oganda lu wabeda udi dichiel waweya ne ogendini moko be wang' ne oteme dhi Kamkunji mondo wabwa ng'iya ne duoko chalo nade. Nikech wan wadhi koni pok onyiswa gima ka wang' wa kanyo to koro dhi loko ngimawa. Pok onyiso ni ka wang' kanyo to wabro yudo gimoro e sikul. Ing'eni Victor, ndalo moro ne wadhi e airport. Mawuok e airport nyaka wachop Uhuru Park nokawo seche 6. Yawuoyi notho kanyo 9. Onge ng'ato kata achiel mane party wa nowacho ni nyithindi miweyo koro wadwa puonji. Donge na wane sadare party? To koro nyaka wach gima timore. Nikech joma wuoyogi to nie party no. Koro gigeni idhi adhiya Kamkunji to ka gimoro timi to in kendi. Onge sama itimo nendi kendi ng'ama biro konyi, ng'ama biro teri hospital, ng'ama biro chulo bill nyaka sama no agore matek mwara yot. Kwa luwo Kenyatta Avenue kwa Serena kwa chomo town. Ng'ato ma janjore no akujo gi mtoka moyweji kabisa. Adwa nyisi ka ni jogo kata ng'ata achiel mane party no wacho ni mage to wachul negi hospital bill ne onge. Uno ganda mitiyogo e kelo koko, e pako ji, e riebat, ane e badu malo to rieyo, ane winje duondu ti winjo, kata kwa kanyo tidhi dok ma kata gimi dhi chamo onge. Ka nitie gima dhi kelo duoko, ni kata kwa Kamkunji kanyo, to wadhi kamoro jatelo dhi bedo sworn in. Mano to udhi ura dhiya. Okay. To ka en mana gima ketho sa, to wae. Erokamano. Wilberforce